Pingo kanisa mathoth ahinya ka gitiyo gi teko mathoth gi weche moko miwacho en moko nya chalo kata kaka ayany ne kanisa mano bang' statement mane ogol kanyo kod jo kopere juma mokalo kod odiochieng' manyoro mane ogol kanyo kod Ole Sapit kod jotelo mamoko mag kanisa. Kamano Boaz, inyalo mana dhi nyime. Kamano. Aparo ni mokwongo nyaka wayiere ni jo kanisa ni otimo maber. En mana ni gima rach en ni gini gibiro godo e samodeko. Nikech adieri makende, Kenya ni marach. To mana kaka jomoko bende penjo ni to kanisa ne ni kanye e seche mane wabedo gi shida gi duto. Nikech inyalo yie koda Cleophas ni e diere mokalo sama ne wawacho kendo jo Kenya ne wuok oko kawacho gik mang'eny mane timore marach e sirikal, kanisa ni ne ochung' kendo ne ok dwar gimoro amora mane nyalo pingo sirikal. Omiyo adieri wan ni kama tek to moloyo wan gi josiasa motelonwa e Kenya ka ma jomiriambo ma ok odich gi ber mar Kenya ma kiny. Emomiyo samoro amora ma giwuoyo gin gidwaro ni gima giwacho manyalo kelo lokruok ne gin owuon kata nyalo kelo gi e loch. Mokwongo president marwa mar Kenya ni kiadieri ka koro idwa ng'iyo ne chalo gima nong'eyo maber ni moko kuom gik mane okono jo Kenya ne gik mok nyalre. To kata kamano nikech ne en gi dwaro ni lengo ne mar bedo president chopi, nowacho gik mang'eny koriambo, omiyo gik sani koro gik mane owacho ka ok nyal timore, miyo koro bedo tich matek. To an achayo jo kanisa ma wan godo kendo motelonwa e Kenya ka. Gi show gima gi show sani gi show maber kendo giwacho ni kaka jo kanisa giyie ni gik mang'eny ma kaka chalo kaka high cost of living, unemployment, overtaxation, dak e ngima kata timbe mwatimo e Kenya gin makelo ne wich kuot ne jo Kenya. Gik mang'eny ma giwacho gi to king'iyo duto gin gik matimore. Kendo gin gik moko ma wan kaka jo Kenya nyaka koro wayie kendo wa reason ni jo kanisa gi jotendwa mag kanisa wacho adieri. To kata kamano, bende ginyalo chung' gi gik ma giwacho gi kawuono, kiny kendo rucha. Ok ni kawuono koro ka gisewacho to kiny gilokore. Moloyo amor ka show manyoro otimore ni jadolo maduong' mar jokopere owacho ni pesa duto mane sirikal okelo kata mane Ruto otero ne e kanisa mar Catholic ma Soweto mondo oduoki. Mano tim maber. To bende inyalo kona ni chieng' Sunday gi Saturday mabiro ni josiasa mabiro tero pesa e kanisni e yo mok ni kare be ibiro duoki. Koro consistency ema paro ni kanyalo bedo to wadhi bedo gi lokruok. Nikech adieri the church nigi teko mang'eny e nyiso good leadership in this country. So if the church can be given an opportunity and then the church can stick, kata ni jo kanisa nyalo chung' ni gima giwacho kendo gima gidhigo ok gilokie pachgi. Aparo ni wan kaka jo Kenya wanyalo yudo ruoko. To moloyo, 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 ni jo kanisa bende amor ka nitiere cartoon moro maneno kanyo ka kwayo ng'uono ni ne wa advise you e yo makare to kata kamano ng'uonwa uru. Tineno ka wang'e to ng'iyo poch mar kata ATM. Omiyo kanyo be aparo ni wan kaka jo Kenya nyaka wang'i kendo wa remind jo kanisa wa ni kaber to kaka gichako ni gichung' gi msimamo nyaka giko. Kik wabed gi jendo jotendwa mag kanisa maluoro toke kang'iyo ATM ni gimodonjo ber moloyo kwero gik maricho e Kenya kendo gik mahinyowa kaka oganda. Kendo dine bed ni gitimo kama are chon, dine wan maber kendo Kenya de lokruok mang'eny osetimore. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya Boaz, ilero e yo makare.